yud mane bungu. To seche me buge go yude bungu, skunde moko be nigi buge mang'eny kabisa ma ok ginidi. Koro gikia iluongo ni needs assessment. Sirikal kiaga timo gima iluongo ni needs assessment. To koweye pa skul ka skul ng'iyo ni ang'o ma gidwaro, to ang'o ma ginyalo timo mar kelo pesa e skundgino. Koro kwang'iyo korka e-citizen no, nyithindo duto masomo e skundego ok nyis ni gite gichulo fees. Nitie moko mabiro through basaris opogre. Were gi moko mimiyo CDF kata miyo county government. Sirikal chiwo basari be. To sirikal nigi agencies mag chiwo basari. Kata kamano waneno ka nyithindo mang'eny higani nokwamo ka ok nyal chulo fees, moko chung' mana gi placards ka kwayo kony ni ayudo max 420 pok oluonga e skul to tama fees. Mano nyiso ni sirikal oserem. To ken kata basari mar rieko kende. Nitie basari mar talent. Anapuonjo Kisumu Day ndalo moko man class teacher, to iyudo ka nyithindo mane ni skundno ng'eny gi ai nedi background, gi ai mier mopogre, mier ma onge nyalo. To gin gi talent miluongo ni kata ginyalo tugo mpira. Nyithindo gi seche moko no kwariembgi. Waweyo gi nikech giting'o nying skul malo. Koro such nyithindo gi dhi bedo disenfranchised. Idhi magi thuolo. Nyithindo man gi talent moko ma principal ema nyalo neno ne oruma ni nyathini ojaper, tiende nego nyalo konyo skul, bating' nying skul malo. Nyathini riek nyalo yudonwa A. Koro imanyo way mikonyego. Koro e-citizen ni dhi unearth nyithindo mikonyogi moba thichgi oko. Mano e luor marwa. To mogik kabisa en ni sirikal dwaro behave ka iluongo nang'o ondiek mowacho ni en odhi rito diek nikech jakwath kia rito diek. Sirikal ema mibabi maduong' ka jogi pok obedo mibabi. Koro unless and until we clean up the sirikal, ba waket ni nitie transparency e sirikal ma gik moko itimo maonge mibabi, to ekwa nyalo wacho ni koro sirikal kauru nyaka omuom mar fees no. Lakini kochopo ni sirikal ema dwaro choko fees, mano nyiso ni wadwaro wacho ni jomoko ma choko fees e skul go gidhi bedo maonge tich. Remember ni skunde ondiko jimiluongo ni accounts clerk, ondiko nyaka basa. To koro ka sirikal ema dhi bedo basa, sirikal ema dhi bedo accounts clerk, mano nyiso ni skunde biro wacho ni koro tiji accounts clerk orumo, in koro dhi dala. We are going to create unemployment. Yet kero sebet ka wacho ni manyo tich nyaka oko. Erokamano ahinya. Tang'ni penjo maduong' bende en kamana kaka nuse wacho ni uton gi mwalimu bende ni pesa ma kamagi bro chwal kata mana sadi kaka pichecho de madeko. To koro chudo matindo